Odhiambo majaber nyakura muge juang kamoro mora ma intiere odhiambo ma kawuono ma tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2026 wantiere kar kae weche manyien mag Sadek mago mag oimore kamoro mora ma intiere ijahawi ineno thuolo mar yudo weche manyien odhiambo ma kawuono kae e Ramogi TV kawaloko higa manyien mar 2026 nyakura muge juang en kuom muono mar Nyasaye kende omiyo wane odiochiengni ma kawuono mathoth oganda bende ne ok oyudo weche thoth ahinya nyakura muge juang nyaka kawuono sama wakele weche manyien gi nitiere jogo ma bende chunygi chot nitie jogo ma wito ngimagi kawuono wantiere kar kae mar kelo ni weche ma wasebedo kwa choko ni kor gwenge mopogore jogo ma wuok dhogo osieko nyaka wuotho gik Migori jogo maneno waka ntiere gore Manyabondo jogo mantiere alwora ma Paponditi Nyakach jogo mantiere Sango Sangoro jogo mantiere Sangorota Sango Buru kod kuonde mathoth ahinya ma wantiere jogo maneno odhiambo kawuono ka gintiere Kajulu Mamboleo jogo mantiere Maloriat Ukweli Pastoral Center kod jogo ma bende waka wuok e gwenge mamoko warwako odhiambo ma kawuono kae kawaikonu chenro mayelach ahinya weche manyien ma jofwambo wao chako luwo are okinyi ma kawuono nyaka sani mar mondo mi wakelnigi achiel kachiel gi kuku margi wadhi bedo kae ka wakelni achiel bang' machielo mar mondo ng'e ni kawuono weche manyien chal nade waikonu chenro mayelach ahinya to mokwongo wachako kod weche manyien to magi e thund weche. Nen nyasi kod ilo e tunge Kenya kod pinje ka oganda rwako higa manyien ma opong' kod jip mag kwe gi hera. Party leader any automatic party the presidential candidate mar party mar ODM. Nomiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga onyiero jotelo malando ni dhi chung' gi otiko ODM e laro kom jatend piny e yiero mar 2027. Kenya cannot grow. Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. Ruodhi kod jopiny ogolo pachgi bang' jatend piny golo koke e lwenj kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Machiegni nyakura muge juang winj weche manyien kendo luwogi kineno gi achiel kachiel e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV one live e mbui mar Facebook kod YouTube idwa gi nying mar Ramogi TV ka SMS line wakioro ote mari modhi somo ka kine mwaka oyueyo kendo ka watieko ioro no ote machuok ka en 236 nono e thuolo duto wadhi bedo ka kod Liz Otieno ka en jaloko maro anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka chisango warakini machiegni. Jotelo mag dinde mopogore ogolo ote magi mag dhialo higa manyien ka achiel gi geno magintiere godo. Magi timore e kinde ma piny Kenya oriwore gi piny mangima e dhialo higa mar 2026. Wawinjane kaka jodolo ne oloso. Giwende mamit mag pako. Kanise mopogore piny mangima ne obedo gi nyasi mar alam mar rwako higa manyien. Jotelo ne ogolo ote gi e piny Kenya kod mago maoko. Boma ma Vatican ne nigi welo mathoth mane orwake nyasi mar alama ne otele gi Papa Leo mar 14 kaneno okang' mane otimo mane okaw kawuok kuom Papa machon Francis nyaka ne yiere kaka Papa. Jokristo mohewo milion 3 osechopo e boma no ma Vatican mane log tich mar din kopere. Trusting in this power and love, we will sing the Te Deum in thanksgiving for the many gifts we have received from God throughout the year. We are also invited to reflect on how we in turn have responded and to ask for God's mercy, like the many pilgrims who have passed through the holy door in search of forgiveness. This Jubilee year has been a strong reminder that life itself is a journey towards encounter and communion with God, who has become our companion by sharing in our humanity. E piny Kenya kae, jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit ochiwo siem ni pek mar uchumi ma jo Kenya kale sani nyalo medore kendo hinyo jo Kenya mathoth. There has been talk about increased school fees which will affect many poor families. We want to urge the Ministry of Education
and managers of our policies to ensure that Kenyans are not going to be affected in this new year. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. Bishop Madeusis Mabondo Professor David Kodia ne uloso e kaunti ma Kisumu kama ne ujiwe Oganda mondo nonre kendgi giwegi e yor kelo kwe kod hera e kind jo Kenya. Wase bende bedo kwalemo ni Samuel dhiye higa manyien ni makoro wane higa manyien ni makoro cross over ni adwaro ni ng'ato ka ng'ato ng'ere owuon ere kamare mare osebetie ere kaka onyalo konyo e yo mar kelo kwe e piny. Bende odhi nyime mar kwayo achiel mar josiasa e nyayo kwe ta inya piny Kenya. Waselus jatendwa manen Raila Amolo Odinga kendo koro neno ka josiasa temo mondo ng'enygi do babni kendo gidwa ni mondo giconfuse jopiny. Ta kwayo ni josiasa wa bende nyaka ng'eni mae kinde monego wawuoye gi dhok achiel ma ok en sa monego ji gwere monego ji gore ma ng'ato ka ng'ato dwa nyiso teko mare onge teko ma ng'ato nyalo nyiso ka sani. E kanisa mar Rejoice Baptist kawuono kinde manok tok yawo higa manyien, jadolo maduong' e kanisa no Reverend Majid Ochieng okwayo jo Kenya mondo nya kwe e higa manyien. I know in this world there will be ups and downs, and I pray that in the times of lows, in the times of downs, may the Lord remember our request that will bring to him. Jo Kristo ze piny mangima okwa mondo nyakwe e higa ni manyien. To encourage you to live those commitments that you promised even earlier and even now, especially in relationship to you and God himself, to you and the church, and in particular to you and your brothers and sisters in their families. Cleophas Luoch, Ramogi TV. Nyakora moge juang kama chelo podi ka wantiere kod mor mar higa manyien ni jatend piny Kenya William Ruto telo ne Uganda ma pacho kae mar kwayo hawi maber e kinde ma piny Kenya kendo piny mangima norwako higa manyien mar 2026. Jatend piny mane nitiere kod min ode Rachel Ruto kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ne orwako higa e boma ma Eldoret. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Alak mar Sports Club e County ma Uasin Gishu. Muoch mar mirutu mag nyasi ne okwako kor lwasi e seche mag saa auchiel otieno ka irwako higa manyien. Jower mawero wende mag injili ne omoro johera gi otieno duto nyaka piny oru. Jatend piny William Ruto ne okawo thuolono mar oro ote mag hawi ne jo Kenya e kinde ma warwako higa manyien. Mwaka huu wa 2026 mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Jatend piny okwayo dongruok ne piny Kenya koyango moko kuom dongruok ma piny Kenya chano yudo higani. Hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret iende mpaka Malaba. Hii 2026 tunaleta ile reli kutoka Naivasha itateremuka iende Narok, iende Bomet, iende Nyamira, iende Kisumu, iende Malava. 2026 is our year to take Kenya forward. Jalup jatend piny Kithure Kindiki manoteno jatend piny kine nyasi mar rwako higa manyien. Oduoko ne Nyasaye erokamano kuom chopo oganda e higa manyien. Kata bed ni oganda mamoko nokadhe chidhi nade makoni kod kocha. Si Mungu ni wa ajabu jameni. Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea, lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Eote mare ne Uganda mapacho kae. Speaker marod bura maduong' Moses Wetangula
Bende ne okawo thuolo mar kwayo hawi maber ne oganda ma pacho kae, kokwayo jotelo mondo chop singo mar dongruok kaka ne gisingo ne jopiny. Wetangula omedo ni od bura maduong' ma pacho kae ibi yawa yanga chieng' tarik 10 dwe mar 2 mar higani. Jatend duond bura mar ODM Dr. Oburu Odinga bende ne oyudo thuolo mar kwayo ne oganda hawi maber e kinde limbe mare ka dho wadh nam chumbi. Nyasaye mondo gwedhu kendo kochako higa manyien talamonu were mondo resu mondo udhi nyime motegno. Jotelo mopogore opogore e gwenge ma Kaluo bende ne okowe oko. E ote mare ne ute fwambo kokwayo hawi maber ne oganda. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o osingo chwalo dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu e higa manyien. Bende omedo chwalo ote mar hawi maber ne jopuonjre e kinde ma giikore mar yawo skul. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende ne okodong' chien kendo ne otiyo gi kuonde tudruok mag mbui e riwore gi jopiny ma Homa Bay kod duond buch ODM e dhelo higa manyien. Gavana James Orengo Masiaya kod mano ma Migori Ochila Yako bende otiyo gi thuolo mag mbui e jiwo oganda kendo kwayo hawi maber e higa manyien mar 2026. Happy New Year! Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kokesikana mukelo kanyo kod Sharon Ong'ao, wadhi nyime ka waneno kani saa 6 mar otieno ma piny Rugodo kawuono. Jo Kenya noriwore kod jopiny mago mawuok e pinje mamoko e rwako higa manyien mar 2026 gi mor, ilo kod sigalagala. Joyce Oduor menyonwa kit kaka jopiny ne orwako higa manyien e gwenge mopogore opogore ma pacho kae to ahinya e boma ma Nairobi. Kochakore boma ma Burj Khalifa e boma ma Dubai, New York Amerika, Sydney Australia, e kin mamoko to nyaka e boma ma Nairobi Kenya kod tunge duto mag Kenya. En muoch mar mirutu mag nyasi. Ne en mor, ilo kod sigalagala ka oganda rwako higa manyien, higa mar 2026. E bore Nairobi, kata obedo ni ne en chuny otieno kendo mudho mandiwa ne okwako piny, mil kod muoch mar mirutu kowuok e odorofa mar UAP Old Mutual Towers ne omiyo chuny boma ma Nairobi orieny. E apaya maduong' ma Nairobi Expressway, dhugruok mar nyamburko ne obedo e chuny otieno, kama jopiny ne ochungo nyamburko maggi ka gineno kit mil kod muoch mar mirutu kowuok GTC Towers. Otieno ne chalo mana odiochienga. Jodak moko ma Nairobi to ne ochokore kuonde mopogore opogore kaka Uhuru Park, National Archives kod KICC ka girito rwako higa manyien kod mor gi ilo. Ne en miel, wer kod sigalagala, ranyisi mar mor ma jopiny nitiere godo e rwako higa manyien. Na vitu zitakuwa poa na watu ishi tu na amani na to hope for the best. E ute mag lamo bende ne en wer, miel, mor kod ilo. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo mar rwako higa manyien ka gine mbele Nyasaye. Joma chuo gi joma mine obolore mbele Nyasaye ka gine wichonggi kendo giduoko erokamano ni Nyasaye kuom higa manyien. Jopiny ne oyudo chiemb chuny kod ote mag geno mag bedo gi higa manyien maber, tok higa mar 2025 bedo gi weche mathoth kaka ng'anyo mar rowere mag Gen Z, pek mar uchumi kod ng'ur e wi telo marach. Is that as we begin this year, we should unite. Jopiny mamoko to ne ochopo e kuonde mag tongona mar rwako higa manyien. Kanyo ne en math, miel, mor kod wer kirwako higa manyien. Ranyisi ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod kit kaka orwako higa manyien. This is gonna be one of the best fireworks that we've done in the country. Tumepiga fireworks 38. Komanda mar obila e boma ma Nairobi, George Seda, owacho ni ne giketo arita maber e gwenge duto ma Nairobi mar neno ni jopiny orwako higa ka arita margi ni kama ber e kuonde mopogore opogore ma gintiere, to mano ne onenore kod kit kaka obila ne nitiere e boma ma Nairobi. Token e boma ma Nairobi kende, jodak ma Mombasa bende ok nodong' chien e rwako higa manyien gi mor, ilo kod muoch mar mirutu. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo e dho wedhe mopogore opogore kama ne imuoje mirutu, ka bende jopiny ne ochokore kuonde mopogore opogore. Happy New Year everyone.
It was quite an exciting moment. Gwenge mamoko kaka Kilifi kaachiel kod Narok bende jopiny ne nigi mor ka girwako higa manyien kuonde mopogore opogore mane gichokore. Geno koro en ni higa mar 2026 biro bedo higa maber. Joyce Odur, Ramogi TV. Koke sigana mar Joyce Odur kanyo kromo jo warangane ma otimore alwora mar Nyanza mano odiochieng'no manyoro otieno ma piny oru godo kawuono. Oganda miche gi miche owuok oko kar romgi mano mar rwako higa manyien mar 2026 e kidienje mopogore e alwora ma Nyanza ne obedo kacha e od lamo, nitiere manitiere od math kata e apeyni e kin kuonde mamoko. Nyasi ne en achiel, rwako higa manyien. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, oganda ne orwako higa manyien e kidienje mopogore. Mamoko ne orwake e ute lamo mar yudo chiemb chuny. Wende pako nokwako lwasi kaka yor duoko ne Nyasaye erokamano kuom tayogi e higa mangima mar 2025. Komachielo e boma ma Kisumu onogo, e kinde ma oganda moko to ne orwako higa manyien e kuonde math ka juso miende mag mor. Mamoko to ne obago nyasi e wang' apaya e chuny boma ma Kisumu. Oganda go ne rito gi siso ka gikwano nyerere ka nyerere nyaka seche mane higa oloko manyien. Miruti mong'ere kaka fireworks mag nyasi mar rwako higa manyien ne omuochi gi mor kod ilo kochomo polo. E kaunti ma Siaya bende higa manyien mar 2026 ne orwaki kod muoch miruti mag nyasi mar tipo mochuo chieng' e boma ma Bondo. Japiny mane wanyalo losogo e kindego ne okawo thuolono mar chwalo ote ne rowere mondo otegre gi tiyo gi yedhe mamero ji kod timbe njore kojiwogi mondo gidonjre e timbe manyalo kelo negi dongruok. To anyalo kono mavijana pia e issues mag drugs bende wawe kod ang'enge moko matindo tindo ka odogo kaka mag mayo ji wa engage gik moko kaka wanyalo bedo mag dongruok. Asante sana. E kinde ma mage duto ne dhi nyime, picha bende omako moko kuom waya e gwenge kod bombe mamoko ka muocho miruti mag nyasi ka gitiyo kod steel wool kata steel wire e rwako higa mar 2026. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakora Moge Juang, weche gi thoth ahinya iwacho ni en nyasi gik mathoth osebedo kanyo katimore. Achiel kuom mago gin mag baruti kata miruti, iluongi kata ni fireworks. Ji osego nyasi kendo ber. Bende ing'eyo ni nyalo kelo ni midhiero. To sani bende wakawo thuolo ni mana mar paro ni nitie chike matayo gik makamagi mano moting'o baruti, miruti, kuonde mitiyo kodgi. Nyakora Moge Juang sani kama ontiere kar kae, chike gi. Ntiere chike mago matayo kaka itiyo kod miruti. Miruti gi Nyakora Moge Juang gin miruti mag nyasi. E kinde gi, ang'eni githoth ahinya miruti mitiyo godo mokitiyo go nyaka Kware. To oyo, miruti mag nyasi, miluongo ni fireworks gi. Chik, pen chik mapacho kae, mabende obedo kata e buo Explosive Acts. Kamane buo chik no miluongo kanyo ni Explosives Act. Yango kamae, pen chik kare namba 14 ni en marufuku ne nyithindo kata uso ne nyithindo ma hikgi tin ne 13 miruti mago mag nyasi. Kendo ng'ama timo kamano onego kaw ne okang' mar chik. Wana kanyo Millicent oleronwa ni nitiere gik mathoth mantiere ka nyithindo matiyo kod miruti e kinde nyasi. None kata kopogore gi miruti go nitie matiyo kod steel wire. Bingine inyalo winye modonje bu nyamburko wang'. Inyalo dire odonje odi wang'. Samolose ni nitie jogo manowito mwandu ot. Alwora ma Gitaru, mano kaunti ma Kiambu, mana machiegni kod Nairobi ka.
kendo mano luwore kod miruti mano ti godo odiochieng' manyoro kar otieno ma piny orugodo kawuono. Bende kare mano mar 8 wacho kama: mondo mi us mirutini nyaka ibed kod barua. Mano nyaka ibed kod barua mano manyiso ni iuso gik machalo kamagi, kata opuodhi gi jochiw arita mar mondo mi imuoj mirutini. Mokwongo en kata use mondi nyaka ibed kod barua mano mawuok kuom ng'ano mantiere ngas machalo mar inspector mayieni mar mondo mi timang'o imuoj miruti kata e odi kanyo kata obede magawa kamoro amora ma intiere. Pend chikno matayo chenrogi mag miruti kata mag mitiyo godo kinde mag nyasi mag fireworks kare mar 14 bende pod onene kar kae ni duka nyaka bed kod andika madongo, nyaka bed kod mabango nyaka Ramogi Jwang' malachne kirango bor mare kaka rom. Iwacho ni bor mare romo sentimita 30 to lach mare romo sentimita 60. Tiende onego bed ni nitiere kacha ondike gi rachar to entiere gino marakwar mar mondo mi onere makare ni kae adieri in ng'ano ma en dealer in fireworks, kendo kanyo manandika monego bed ni keto kacha mondo mi kik ikel paro mopogore opogore. Kwawuok e magi chike matayo kaka itiyo kod miruti ahinya mar fireworks e kindegi mag sikuku gi thoth waboneno kata kuonde mamoko. Bende ng'e midhiero ma gini nyalo kelo ne in kata alwora kata jogo man machiegni kodi. Kae nyaka Ramogi Jwang' wayudo thuolo mag rango midhiero ma mirutini kelo. Koko e alwora otieno ma piny orugodo kawuono wawinjogi, nitie jogo manodino itgi ka gigi timre, magi timore nikech midhiero ma gikelo e alwora. Mano achiel kuomgi. Mar ariyo, nitiere lilo muya ma oganda yweyo. Iwinjo kata kitiego to iwinjo mana gimoro madum mana kibrit kata gino mantie kata mitiago mach. Ok en muya moro maler ahinya. Koro ka intiere kode mana achiel kuom midhiero ma okelo. Iywayo muya mano mochido. Mar adek, nitiere kelo hinyruok ne oganda. Nyathi ma dipo ni okawe kata ng'ama duong' okawo miruti to chiko mana gi nyawadgi aching', ikelo masira kendo hinyruok ne jogo man machiegni kodi. Mar ang'wen pod nitiere kar ka masira mag mach. Wakoni mano manotimre alwora mag Gitaru, anyuola nowito ode. Muoch mar mach nyalo wuok kar kacha. Kowuok oketo ngimani kaachiel koda ka jogo mihero midak godo kata jogo mantiere alwora mari estate maru keto ngimagi kamoro matek kata kamarach. Onego time e yo machal nade kiluwo chike mano aloso e tielo kacha mokwongo. Machielo nitiere kar kae, onyalo buogo ji. To ken ni onyalo obuogo ji. Obuogo ji e yo machal nade. Magi jogo matuo mantiere osuptal, nitiere jogo ma bende gi nyithindo, nitie jodongo ma bende oluoro, nitie jamni kaachiel koda ka lee. Moko bende ok nyabedo kana gin jamni. Nitie jogo moluoro muoch mano mar miruti, mano mag nyasi kata fireworks. Makiwinjo ida mana dino iti. Moko depo ni nitiere kar ka, to magi bende nyalo kelo buok ne jotuo man gi tuono mar presa. Intiere kar kacha tipenjori ni ero ka dipo ni yudo muoch makama, ngimani debed kama chal nade. Wakawo thuolo nyaka Ramogi Jwang' mar mondo mi wapuonjre, kendo isebedo gi thuolo mar ng'eyo chike mago magigo duto ma pod biro achiel kachiel. Wakawo thuolo ni mar rito ngimawa kod jogo ma wahero ahinya e kindegi mag sikuku. Koro kik itho goye, inyagoye molal kod ngimani kata ngima ng'at machielo kata mwandu ma bende nitiere. Waritre uru e kindeni. Wadhi nyime nyaka Ramogi Jwang' kod weche manyien. Kama wayudo ka ni ng'at achiel otho e masira mar apaya motimore e gweng' ma Asao, mano machiegni kod aora ma Asao mantiere apaya ma Katito Kindo Bay. Ripot mar obila motelo ne oyango ni masirano ne okelo hinyruok ni ji 19 ka ikwano ne nitiere jogo mano chwal kendo dhi chiwnegi thieth mano e osuptal mar Jaramogi e kaunti ma Kisumu, kendo osuptal no yango ni ng'at achiel otho ka itimone thieth. Kaluwore gi ripot mano mar obila, nyamburko mar kido mano mar pickup ne obayo kendo tuomore gi matatu mane oting'o jowuoth 17. Obila wacho ni masirano okelo hinyruok marach ne ji duto mane nitiere e nyamburko go. Lakteche ma Jaramogi olero ni ji 16 ne ochwal e osuptalno kendo ne oyudo thieth kapok achiel kuomgi ne owito ngimagi.
Nyasaye mondo mi oket chunye kama okueyo, mi hocho kod chang mapiyo ne jogo ma oyudo hinyruok e masirano motimore Papo Nditi. Mano odiochieng'ni ma kawuono e wi odhiambo kar saa 9 kanyo. Kamachielo en ni ogai mar duond bura mar ODM Oburu Oginga othiano ne joma chano laro tend piny Kenya kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro mar 2027 ni giparo moleo nikech en ma katiba mar ODM oyiene mar fwadho bendera mar ODM. Oburu bende oyango ni ODM dhi keto ayanga kweth ma gidhi wuotho godo e yiero mar 2027 e kor higani, ka bende oweyo dhoot thuolo ne ODM mondo mi oriwre gi kweth machielo mopogore kod Kenya Kwanza. Weche Oburu dhi medo liet mar siasa e ODM kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Higa mar 2026 dhi bedo gi duol maduong' e weche mag siasa ma pacho kae bang' ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga yango ni ODM dhi yango kweth mar siasa ma gidhi wuothogo e yiero maduong' mabiro kochopo e kor higani. Higa ma wachako kawuono miluongo ni higa 26 en higa maduong' nikech ok wabibet abeta ka wamemre ka warito ni nyaka higa chopi higa 27 ni eka koro wang'eyo ni ng'ano ma wadhi riwrego e sirikal kata ng'ano ma wadhi betgo kanyachiel ginene kata ka wadhi loso sirikandwa kendwa. Kata odoko ni kweth mar Oburu Oginga osebedo ka chiwo ranyisi mar siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu oweyo dhoot thuolo mar riwore kod kweth machielo kata dhi kendgi nyaka edebe. Wanyalo riwre gi jok moko kata wanyalo loso sirikandwa kendwa. Ok ochunowa, onge gimochuno ni nyaka walos sirikal ka wariwre gi jomoko. To wabiro temo mondo jowa ma wan go sanigi mondo wachak twak kodgi e kor mwaka nieri mondo wane ni wanyalo winjre kodgi kata ok wanyalo winjre kodgi. Kok wanyalo winjre kodgi to wabiro dhi nyime kendwa kaka patiwa kata wanyalo temo winjre gi jok moko nono ma ok gin. Wabiro temo kamano mondo wane nikech party onge ng'at maloso party mondo obedi opposition. Wabiro temo mondo wane en yo mane mwanyalo yudogo sirikal mwabede e sirikal. E twak mare mar higa manyien, Dr. Oburu oparo ni josiasa mag ODM ma osebedo kod ng'ur e wi tende ni en ema omako wirwath kendo nyaka giyie luwo bang'e. To kopo ni ng'ato moro nitie maparo ni en modwa bedo ODM presidential candidate, tadwa wacho no paro moleo nikech ere kaka onyalo bedo presidential candidate to katiba marwa mar ODM to wacho ni presidential candidate en party leader. Party leader en automatic party presidential candidate mar party mar ODM. Namiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Kata odoko ni auka mar siasa yiengo ODM e kindeni, Dr. Oburu ojiwo johera mag ODM mondo wuoth e twech achiel kendo kawo ombulu karomgi kaka yo mar bedo gi duol maduong' e yiero mabiro. To gie sani to kwadich gi wach mar ng'ama dhi bedo presidential candidate. Sani wadich gi kaka wanyalo medo party wa mondo med bedo motegno, party wa mondo med jiwre, mondo wamed bedo gi members mang'eny kendo youth mamawa mondo omed kawo kura, gimed kawo membership mar party, gimed party gineno ka nyocha opinion poll mondo ng'iso ni kendo party moro chal ka gima dwa kadho wa opinion poll go to kayiega ahinya. To kata kamano joka nyanam kata yawa akwayo ni pod medru jiwa kik ubed supporters, kik ubed abeda supporters mag party, bed uru members mag party. Chris Owino, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto omedo nyiero kweth makwedo sirkal mare ma owacho ni gionge kod ajenda mano ma ginyalo siemo motelo ni yiero maduong' mabiro higa 2027. Ka olosepa utuke mabuhungu e boma ma Kakamega, Ruto ochalo ng'ama goyo siboi ne jatenda Wiper Kalonzo Musyoka ni pok okonyo jopiny kata e gwenge mago mag Ukambani e higni duto ma osebedo e telo. Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani, nashindana na wao juzi,
wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Aya nyakura mokejwa ngi report ma kamano odani wakao godo yweyo masani tagoniro kamana kwa jogo mabende ose ndiko nwaka achiel kachiel wagoniro kamana nyaka maena japuonja David Osawa ka intiere Mirema School wacho kani oyimore Cleophas Aluo twaka achiel kachiel kama intiere kanyo hawe maber marigi manyien ero kamano kuom puonj malong'o ewi wach mar miruti aneno mos gi familia e gwenge mano ma Tagache Muhuru Bay ero kamana japuonj David Osawa kuoma otemari Brenda Onunga kani Kisumu wacho ni oyimore ahinya Brenda oyimore aongero piny wacho ni amora ahinya gi chenro happy new year ne oganda duto makaluo en geno ni ohala dhi bedo makare ahinya e gwenge ma opogore amed mana dhach eiye kanyo nitiere ote machielo kae mara Thomas Agutu owacho karkae ni wach mirutino ayiego kabisa wacho ni kids must know nintiere regulations mago matayo miruti since old days an nyoro nyogino bwogande Aluo chenro achiel kachiel kantiere bo mana Nairobi kae kapod arito yepo mar sikul hayo maber ne jopuonjre duto mag Dominion Model School mayudore Mbewa Homa Bay County odhiambo makawuono maneno chenro bende kamoro amora magintiere ero kamana ahinya kuom ote mari Director Thomas kachiel kodaka ote machielo mantiere karka Ian Duncan mawacho luo chenro achiel kachiel kama ahinya Nancy Joyce wacho ne winyi malera ahinya kantiere Luri ero kamana ahinya kuom ote mari Katis Otieno ero kamana ahinya kuom ote mari Dante Thuon wacho ni ero ung'ado jatend piny Kenya kapok otieko wuoyo Jaramogi timuru nade ung'ade wano kwa ng'ade wano mana ote mowacho no kanye moketo to biro adhi mana kode kanya achiel kachiel SMS line wa kuni kacha ni anari adeka uchelo nono ka yorno ote kar kanyo to ede yo makare ozum kapita uyimore ahinya Cleo waluo chenro ka yo makare ka wantiere Luanda Konyango Center kendo Ramogi TV kelonwa weche manyien eyo ayanga kendo akwayo ne jo Kenya hawi maber mariga manyien ero kamana ahinya MC Ozum kapita ma Migori County ero kamana ahinya happy new year Oyaura inya Cleo Green Army Chief Gor Mahia 001 neno chenro kae ero kamana inya Jaro Soja gitich mabedo time county ma Kisumu kod mana Lwara Maseme Rata odiochiengni ma kawuono wakao yweyo ni aduogo ka kod mathoth kikiti mabora. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ruoth
Ketho paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu higa manyien maber, higa mar 2026 ma higa modwaro nu wamakre kako ganda mondo wang'e ni wadhi mbele nang'o to mogik waherre kendo higa mar 2026 nobedo higa maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo emwaketo mbele. Machiegni kendo nyakwara moke jwang'en moro mar ripodi kete kar kae chenro mar oimore odhiambo ma kawuono. Wadhi nyime kod weche manyien. Piny owacho koro oketo loch nanga kod migawo mano mar obila e Nyong'ong, mano mar jiwo lwenj kedo kod math ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Magi timore e kinde mar wuodhi okoni kata giket maino e lwenje mag andiwo to gibedo kod dok chien kaluwore kod tudruok ma jonyuopogo nitiere godo kod jodito. Walter Nyambaga nigi mathoth. A silent but deadly crisis confronting our nation today. Alcohol and drug abuse. E twak mare manyo kaw dakika bura kendo chiwo pek mar keda dwa tenga kod math makoch mosekelo ne kendo duore kod ngima oganda jo Kenya milion 5. Math makong'o kod yedhe mamero ji makoro nyalo biro miyo bila, county commanders kod chiefe bedo rindi maliet ne wach kong'o kod yedhe mamero ji. 1 in every 6 Kenyans aged between 15 and 65, that is close to 5 million people, are currently using at least one drug or substance of abuse. This crisis demands decisive national action. Okang' makama koro yudo puoch kendo rwake kod ruodhi makoni gisebedo ka giyudo pek ni mar moko kuom jonyuopo magandiwo ni kod tudruok motegno kod jodito machwewe gi thuolo sama omakgi. Koro sama ana wuok na dhiga kedo gi gino gikawo waka dui. Community poko impress wa poko neno wakonyogi nikech ido ka nyathi ng'ato kethre wach kong'o to sama dhi kwe e lweny ni to gin ni kaka dui. Koro ino ka gin gi shamas madongo dongo magiriwore mako mak ng'ata chiel to gigolo fine to ng'ani choko duogo endelea mana gi tich. Pek bedo nikech iyudo ka samoro agiri mako ng'ato omaki to kosetere kituo mar obila to iyudo ketok dakika moko matis to ng'ano chako duogo piny. Mano wan kaka waruodhi kata jolup ruodhi miyowa pek ahinya nikech adieri ka ng'ato itero to samoro nitiere gi tudruok ma gin godo gi kuma otergieno ahinya ne obila mochung' ne kuondego eko. Ruodhi wacho ni kinde ka kinde gisebedo kod pek chomo jonyuopo go tir e kendo gweyo depe mag kong'ogo ni mar kata toka osemagi to buche mag math go chwe lal mana mero e lwet joteko ka ibadhruok kod ratiro mag yalogi. To sami tero ng'ato e court tiwinjo ni idhi pim kong'o ni dwane gima ni mako na nene kong'o nitere ka government chemist wantu wasemako kong'o wetero warito nyaka kong'o nuoge government chemist. Kong'o ni yawa jowadwa nokawo muda mane government chemist ko duogo prove nene kong'o. Corruption be nitie makata ng'ani kimako tinyo kedhe bil kong'o timiye pi tero pi e court. En okang' makare nikech pile piny owacho nyaka bed gi jok ma gimakorego ma gichiwo kanyakla achiel ma ke obedo gi riwruok gi NACADA kaachiel kod migepe mamoko matiyo kanyakla mondo mithir wach weche kod gik ma itiyo godo mamero ji en gima ni kare kabisa. Jopiny to ni kod paro mane wi kedo kod math mahinyo ngima oganda. Gima ng'eyo en ni jowa matindo ma youth ohero kong'o to gima ne president owachono mar chiwo chik na pane dhi konyo mondo mi ne jok mane serikal kaka chife ginigo gi askeche kaponi giluwo chik kaka chik dwaro to nyalo konyo ne jowa matindo ma yudo ka obedo influence e weche. Duol makedo kod math moko puodhi pachoka NACADA to kod bado fwamb kich moro ma put bende koro meeting mar menyo math to kod yedhe mamero ji ka bende ma
nyalo kelo geno kuom jopiny. Gimadho kong'o mok beyo. Koro ewa expect ni sirkal bendo bed oket mikakati motegno mondo gidwak kong'o mimadhe Kenya kama richo gi. Nitie kong'o moro donjo kar kiluongo ni poda. En kong'o mawinjo ni ruwe mane mesa. Onego ji ketho nyithindo kapod tindo. Nyathi ko ng'iyo gi kong'o kapod otin to ok onyal timo gimoro maber kochopo ng'ama duong'. En akada no kaponi ombe ketol kendo otimo tich kaluwore gi kaka chik dwarre go kaka be omigi odano gi president odhi konyo kendo wach kong'o haramu no idhi dok piny. Koro odhi konyo maduong' sana kaponi giluwo chik kendo gitimo gima kare gi. Magi timore ka duol makedo kod math ma ok opuodhi kod yedhi ma wilo paro. Opuoyo okang' mokaw kod jatend piny kendo singo chopo kare chik mochiw kod apisi mar jatend piny e wi math makoch. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Weche thoth ahinya miwinjo kanyo kendo kaw ting'no kamari weche mag kong'o asasa mabende okony sirkal. Winjo kanyo sirkal bende oselose yo motegno. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana makamano. Wadhi nyime kae kaunti ma Homa Bay. Oganda mawuok Kauma e ward ma Kibirie kar chung' bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay koro chako riwruok margi mong'ere kaka Auma Nyagoro ma onywando dhoudi adek mago mag Kauma ka gin gi dwaro mano mar konyo e chwalo chenro mag dongruok kod nyayo achiel margi. Riwruok mar Auma Nyagoro mano ma oting'o dhoudi adek ma Kauma magin Kanyongo, nitiere Kadhoa, Kawadh Gone, nitie machielo ni Koyugi, maduto yudore ward ma Kibiri. Ka otelnegi kod jaduong' John Jackton Nyang' gikoni sani koro gidhi chuogo afis margi mabiro bedo ka konyogi e tayo chenro maggi mag dongruok kod neno ni jopiny mantiere kod pek omak badgi. Dongruok mopogore opogore nikech dhano moriwore ema nyalo gerore. Koro wawinjore kawuono ni wadhi bedo go ofisno madhi pango weche mag dongruok mag Auma Nyagoro. Mwayudo ni koro wadwa bedo gi development mar somo mag nyithindo koluwore gi seche machalo kamagi. Nyocha sirikal konyowa gi basari to basari sani wach ne onge. Koro waneno ni mondo wariwre kamoro achiel mondo mi wagone nyithindwa rambe, mondo mi wayud kaka mine waloko ohala, mondo mi ohala ni support nyithindo, mondo nyithindo odhi nyime gi somo, mondo nyithindo yud tich. Ta waneno ni mondo wabedie riwruok wan dhoudi adek to ne wapogore, to kane wapogore to ne ok wayud dongruok kendo nyithindwa ne ok dhi maber nikech kata mumo ndikie ni dhoudi dala ma ji opogore ok dongi. Koro wabiro mondo wariwre mondo wayud dongruok ei waja adek gi. Kapod wagotachi kaunti ma Homa Bay maromo jopuonjre 1,000 manyiri mawuok e gwenge mag West Kasipul ne otieko romo mar juma achiel ewi puonj motenore gi weche mag ria, okenge mag kedo kod iye ma ohiu. Ka oloso e kindeno MCA ma Kasipul West Vikings Bondo ojiwo oganda mondo mi othegre kanyo kod kido mago mag timbe mathiro dongruok mag nyithindo manyiri. Bondo wacho ni gwenge mag West Kasipul kod Narok otelo kuom gwenge mago ma nyithindo manyiri yudo e hiye mohiu. Wapuonjogi kaka ginyalo ritore kaeto wamiyogi otemnisi mag ria ma ginyalo konyorego e ritruok. Ng'enyne nyithindo manyiri moko koso otemnisi mag ria ma ginyalo tiyogo dwe ka dwe. Mano momiyo wakawo thuoloni mar wuotho kodgi ka wapuonjogi kendo komiyogi otemnisi mag ria ni. En program ma ok watimo mokwongo kawuono. En program mosebedo ka watimo pile ka pile nikech gin bende gidhi under menstrual cycle dwe ka dwe. Chenro gi pok osebedo mang'eny e gweng' kae, to through him waseneno chenro gi, wagone erokamano maduong'. Chenro ni osekonyowa e yore mang'eny. Number 1, nitiere nyithindo ma wuok kuma jonyuol gi yuto gi noke, to chenro ni kaka nyaka nobi osekonyowa. Miyowa mijing'o kendo miyowa geno ni nyiri gin joma long'o kendo joma oluor e community wa,
kendo wagone mheshimiwa erokamano kuom miyowa pads, sanitary towels. Wawuok mabe warang'ane matimore Siaya County. Moko kuom rowere mawuok e county ma Siaya ochwalo ng'ur margi ne piny owacho. Ka giwacho kanyo ni piny owacho osejwang'o thothgi man kod were mopogore opogore, mano mich mar wer, miel e kind were mamoko. Gino ma osethiro dongruok margi e sekta no. Rowerego wacho ni mich en gino machudo, to kata kamano onge mar jal manyalo mako lwetgi. Koro semiyo girem mano mar yudo omenda ahinya mano matimore e yor mbui. Ne giloso e sach nyasi mano mar nyiso mich kod were mopogore opogore. Gino mano kelo kanyakla jo thumbe matindo kod jogo mani kod were mopogore opogore kaka achiel kuom yore mano mar tudogi kod jolony e kuonde maoko. To nikech yudo kata sirikandwa masani en kapore ni dhi ni an gi mich kata ni an gi comedy ka kore neno marani ni an gi comedy tiwinjo kinyiso bonsas jomoko matek teka ni goluru ng'ano oko ng'ano go koko. Watemo nyisou ni talent en gimoro maber, kendo logo mara wacho ni stupidity must pay. Inyalo we ni wan fuo ema chulowa nikech watugo jomo bende nenowa ni waran, joma be nenowa kaka wajomo fuo ni magi to sirwaka ang'ogi. Ni wan kaka yudhe konyowa nikech nitie jomoko moluor ga biro tang'o talent gi, to chenro ma kawuono ni dhi konyowa nikech idhi miwa mich moko mabiro ting'o jomoko mondo obed ka biro ga talent misal kamae. Talent yako is your power. It's your biggest power you can have right now. Kwa sababu sahi na content creation and like that's the best thing you can do, talents. Koni gin jok matimo entertainment, sani functions ng'eny kaka December ka ine waneno ka ji nigi nyasi mang'eny. To ka ji ong'eyo ni nigi talent moro, tinyalo ga luongi, i-entertain ji, i-perform, imiel, itimo rap, itimo ang'o, and then you get paid. So gino maduong' is to expose talent mantie. And then watiyo bende gi jogo mopogore opogore miluongo ni talent developers. Ma kose identify talent moro, nikech some of these jogi gin jok matindo kabisa. Waneno kijana moro matin kae kabisa ka rap, mago wadwa ni mondo wakawgi to wanachagi kata kaponi en mana ketogi e music school moro. Mano matimore county ma Siaya. Matimore county ma Migori wacho ni kata bed ni kwan nyithindo ma inyuolo ka kinde magi mag nyuol pok ochopo, mago miluongo ni preterm ni malo e pacho kae. Thothgi sani chango nikech lony manyasani mano ma osebiro e yore mag thieth. Jolony e weche mag nyodo to kata kamano wacho ni midhiero ni inyalo geng' ka mine ma ogamo remo ochako dhi klinik e samo owinjore. Jojuma miyo waler mar wachni. Wan nyithindo ma inyuolo ka kinde ma inyuolo gi koro pok oromo, menjube 37 ka dok piny osebiro ka medore e pacho kae. Lipot mogorruogno mar lakteche mag nyithindo ma ong'ere kaka Kenya Pediatric Association yango ni maromo nyithindo 134 ma kinde mar nyuol gi koro pok oromo inyuolo e piny Kenya e higa ka higa. Nyithindo ma inyuolo ma kinde gi pok oromo kelo atamalo duong' mag nyithindo ma osebedo ka wito ngimagi e pacho kae kapok ochopo hikgi mar 5. Lipot yango ni kuom nyithindo maromo 1,000 ma inyuolo e piny Kenya maromo 21 wito ngimagi. Lek mar piny Kenya mana kaka piny mamoko en duoko kwan ni piny nyaka nyithindo 12 kuom nyithindo 100 ma inyuolo. E ng'wech mar konyo piny Kenya chopo lekne, osiptendego mag piny owacho kod mago moko mag piny owacho e kaunti ma Migori medo jiwo okenge mag duoko piny thoge mag nyithindo ma inyuolo ka kinde mar nyuolgi koro pok ochopo. Pacha to nang'e ni nyathino nok nyal survive. Kata ka nabiro NBU ka mokwongo, apenjo daktari ni to daktari nyathina ni be obro dongo adier? Mano to kanyal wacho, nyathine tin makata nobuoga kana nene. Pok naneno e kit ngimana, pok naneno nyathi matin kamano. Moto ni ile kuwa na hofu, ukiona mtu yako ni mdogo, anapungua kilo, unakuwa na uoga fulani, saa ingine hofu, lakini Mungu anasaidia, tunaenda vizuri. E kinde limbe mar osiptendego mopogore opogore ma oting'o osiptal maduong' ma Migori level 4 kod osiptal ma St. Joseph Ombo Mission, ne wayudo ni nitie lony mathoth ma sani tiyo godo e rito nyithindo ma inyuolo ka kinde mar nyuolgi koro pok oromo. Kwa wale watoto wadogo, the extreme low birth weight, the preterm babies,
the very low birth weight na the low birth weight. Tuna huduma, tuna vifaa, tuna incubators, tuna the CPAP kwa wale ambao kupumua kwao ni tatizo. Mine mathoth manonyuolo nyithindo makinde mag nyuolgi koro pok oromo mayande ne onge geno sani koro nyalo dok dala bang' nyithindgi koro kuo. Pata mtoto premature, nilijifungua through C-section. Mtoto alikuwa 32 weeks 4 days. 1.5 alikuwa anapunguza akiongeza. Hii ni mara ya kwanza kupata shida kama hiyo, lakini sahii afadhali. Carolina Wuor en achiel kuom mine ma sani nitiere kod mor bang' nyathine mane onyuolo ka kinde ne pok oromo kuo. Nyathine ni kilo 1.3 koro kanokele NBU ka nikech ne pod ok onyal yudo chiemo, no duoko nyaka kilo 1. Koro kilo 1 no kaluwore gi tich mane dakteche gi timo kama ber, nyathino duogo oidho kilo mos mane waduogo wuok en kilo 1.7. Koro nyaka gi sani nyathi dhi maber, sani en gi kilo 7.2. Aneno ka ngimane ber, dende be ber. Kata bed ni kwan nyithindo ma inyuolo ka kinde magi koro pok ochopo, osebiro ka kuo, osebiro ka okelo kibaji mathoth. Safari si rahisi. Juu ukija hapa wanakuambia kwamba mtu yeye anaweza akapunguza kilo. Kama Kongo alipungua kilo mpaka gram 705, then ndo akaanza kupanda. So kuna uoga fulani unakuwa nayo na hofu. Nyithindo go ma inyuolo ka kinde ma nyuolgi koro pok oromo kali thieth mopogore opogore mondo gikuo kendo gibed kod pek mowinjore. Chini ya gramu 2500 kwa wakati mwingi wote huwa tunawalaza, kwa sababu utapata most of their organs are not yet fully mature, na nguzo kuu tunaipa pale kwa mapafu. Utapata mapafu ya hawa watoto hayawezi kustahimili the harsh conditions za external environment. Kwa lishe, kwa muda mwingi wakiwa kwa CPAP tutawapa ile the OGT, tutafanya orogastric tube feeding, na baadaye vile wanaendelea kukua, baadaye tutarudi kwa the nasogastric feeding. Kule akitoboa gramu 1500, sasa tutaanza tunamuhimiza huu mama, tunafanya kwa kipindi chochote wakiwa stable, tunafanya ile kangaroo mother care. Tukiwa pale kangaroo mother care, pia tunahimiza mam, sasa tujaribu, tunaanza kunyonyesha huu mtoto juu ya gramu 1500. Kwan mamalo mag nyithindo ma nyuol ka kinde ma nyuolgi koro pok oromo koro setudi kod midhieche mathoth ma oting'o tuoche. Before hiyo uchungu, placenta ndio ilishuka chini mwanzo. Nilianza kubleed, then bleed kustop. Maji ikaanza kumwaka tu non-stop. Maji ikapungua kwa mtoto, alafu mtoto wako anakuja na kichwa. Alikuwa amekuja na zaidi makalio. Moko iyano emaninya bedo karama matin. Koro mano gik kar ka en dweche 7 kanyo. Ema koro tatizo no nowuok mang'eny. Koro nochuno mondo koro nyathine wuok kapok sane oromo. Mine bende ma nutrition bende nyalo yudo nyithindo matindo kamano. Tuoche, wan gi tuoche moko bende ma kaka malaria biro kaka complication, to miyo mama yudo ich wuok chon kapok ochopo ndalogi. Nyathi monyuol ma kinde ne pok oromo ma pekne ni piny kabisa e osiptalno ma St. Joseph Ombo Hospital ne nitie kod grams 500, te osiptalno maduong' ma Migori level 4 ne nitie kod grams maromo 600. Laktar ma nyithindo osiptalno maduong' ma Migori Tom Mondiek wach ni mor ka nyithindo mathoth ma sani onyuol ma kinde magi koro pok oromo thoth gi kuo nikech lony e weche thieth ma osebiro. Wach ma kama osir kod laktar ma nyithindo osiptalno ma St. Joseph Ombo Chamson Nyambogo. E wadwa kae nyathi mwa sebedogo ma kilo nene tin mogik ne kilo grams 600.
Nyathini nobedo ka aming'a more than nobedo dweche 3 madhi dweche 4 to nowuok kane ober. Damu ya chini ambayo tumeweza kuipokea ni ya 500 grams, na alitoboa, ni vile hayuko nasi kwa sasa, lakini alitoboa hadi akaenda nyumbani. Kata ben nyithindo mathoth ma onyuol ka kinde margi koro pok oromo kuo, moko kuomgi bedo kod tuoche mopogore opogore e kit ngimagi duto, kaka lero kod laktar ma nyithindo hospital maduong' ma Migori level 4 Tom Ondiek. Nyithindo ma tindo gieki ka gichango ginyalo yudo tuoche moko nikech tuo miluongo ni cerebral palsy ma nyalo biro nikech maendi, especially nyithindo ma obedo gi tuo moro mwaluongo ni birth asphyxia. Jolony wechego mag thieth wacho ni moko kuom midhiero mamiyo nyithindo koro nyuolo ka kinde margi koro pok oromo inyalo geng' ka miyo pok ogamo remo kata kindeno ma osegamo remo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromoge jwang' laktar ng'amariek kendo puoch gi pak ne lakteche mago mosebedo ka rito nyithindo kod puonjo jonyuol e gigi duto ka gisebedo ka giluwogi kendo gimedo puonjo jogo ma osegamo remo. Iwacho ni en gino ma bende inyalo geng'. Ayudo ote mawuok kuom Theodora Mama Biva kowacho kar kani wayude e yo makare ahinya. Amor ahinya gino matimore kae, mane kama bende antiere, mano St. Joseph Sombo, mano Migori County, kendo puoch gi pak ne lakteche duto mantiere kanyo mamedo jiwo kendo konyo ngima nyithindo kama gintiere. Nitiere ote mawuok Abonyo, Kanyagwal, Kisumu County e Kano ka Charles Osako aneno news e yo makare kae dala koni. Amor ahinya gi twak chenro mar oimore odhiambo ni ma kawuono. Agoni erokamano ahinya jogo ma bende osebedo kodwa kar kachiel ma bende pod mana medo ndikonwa kae. Jaote Millicent kawuok Meru Panda Siaya County, amor ahinya kod chenro. Owira Collins wacho ni ma en jatugo Owira Noromogi TV kantiere Seme Wawaria. Erokamano ahinya. Roandrians Moningo wacho ni ero wantiere kae chenro. Jalango Otieno erokamano ahinya. Wacho ni chife en adieri ni chife gi jolupgi ok nyal tieko yedhe mamero ji kaluwore gi jodito bag obila chiemo ma obila chiemo kuom jous yedhego. Aya, mano wote mantiere kar kanyo. Kevin producer erokamano ahinya kentiere kar kae. Wacho ni mae jaluongo ni Kena Kenato antiere kae kendo luwo chenro achiel kachiel. Ramogi TV lera ahinya ka ntiere alwora ma Manyata e Kisumo. Erokamano ahinya kuom ote mari ma bende medo kelonwa kar ka achiel kachiel. Mano Kena Kenato. Rema 001 bende wacho ni ntiere chenro ka achiel kachiel. Kuom ote mamoko bende ma pod donjo kar kae. Aizu Fitness Isaac erokamano ahinya kuom ote mari. Retired General luongore kamano wacho ni oluwo chenro achiel kachiel bende odhiambo ni ma kawuono. Gi jogo bende mandikonwa SMS line waguno erokamano ahinya. Mano SMS line omena 3:600 waguno erokamano. Rema Felix Nyarajos wacho ni stima olal to wantiere mane mbui kae wamedo mana luwi bende achiel kachiel ka wamedo mana range. Wendy Williams bende ni chenro ka achiel kachiel wakawiwa masani kaduogo mathoth pod nitiere ikete mana Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Ongeringo odi, ongeringa. Ongeringo odi, ongeringa. Odi? Ongeringo, Iringa no? Antiko ongeringo design no. Ongeringo mane tan no kichiko rijal mane. Akon mana jini. Tani ongeringo antiko. Makata ginena kamoro kapoko loko igane. Kek gipand dema no nikech okabiro thegi. Abiro mana thego ya design. Ai mano wodu suba, wodu gosi magunga. Emo miakoni ni ya. Gie seche gi nyakora moge jon kamoro mora ma intie. An Philomena kachiel kod Odieza wadwaro nuang'owa Happy New Year. Machiegni weche mag tuke. Lie FC e joloch mano mar kidieny mar joma chuo. Karata Starlets oloyo e kidieny mano mar nyiri mar auchiel mar Rata Annual Tournament. Tuke go ne obage Paul Skund Secondar Marata. Willis Otieno, ma en jalup jatend Safina Party, ne ojiwo talanta e kind rowere. Wach mano sir kod Jaro Soja mano kwayo mondo mi jotugo tug maler maonge tiyo gi yedhe mamero ji. Wach mane osir gi MCA Maseme Millicent Omoya kod Jaro Soja ma jaera mar Kogalo FC ma bende no yuoro e tuke go. Nigi kwayo tuke makamago mondo mi obagi kinde ka kinde. Rawere matindo madwaro riwore weche mag sport mondo gibedi gi nafas mar tugo kendo nyiso tiegruok magin gode weche mag tuke. To mano e gima nachiwora, kata Josephine wachiwore, ayano kata ka professionals Marata bendo chiwore mondo ne ni sports otiegore e gwenka, rawere matindo yudo nafas mag tugo, joma nigi talents nyiso talents maggi, to iye kaendi bende modhi yudo jotuke mang'eny manya tugo national team. En gima ber nikech seche ma jorado momako osiep mokwongo lweny bet maonge, to be mar ariyo odiochieng' ma samoro ng'ato ketho tieko ka watch ball, kapo ni en ng'ama nigi paro marach kata mar ketho gir ng'ato, to onge godo nikech otieko thuolone e pap. Nyithindo nigi talents kendo gi e gwenge kae wagolo nyithindo mabeyo manyalo gocho e Harambee Stars kendo nyalo gocho oko mar Kenya. Koro football wuok e mashinani, football chakre gweng ka, kendo wakwayo ji duto tetete ni wachak gige giegu. Nyakora mujwang' yien bende upidhi, ka jodhigo mpira ji yweyo mana tie yien. Koro pidhuru yien kama udhiye kata kinde ma untiere nyasi kama. Kapok iwuok dala, pidhuru yien. Jok mane Rata, jok mane Kisumo kod alwora mage, utime kamano. Kamachielo en ni jatend piny Kenya William Ruto osingo ni gedo mano mar alap tuke ma Buhungu Stadium mano mayudore e kaunti ma Kakamega dhi rumo kochopo dwe mar 12 higani. Nowacho ni mano biro miyo alabno thuolo man bago tuke moko kuom tuke mag AFCON ma higa 2027 mibiro go Kenya, Uganda gi Tanzania. Ruto ne en wendo modhiale tuke mag Governors Cup mano bagi Buhungu. E final ma joma chuo, tim mar Lugusi FC mawuok Malava nobedo joloch bang' loyo Babu mawuok Kwisero gol achiel kuom ling thi. Korka nyiri Promised Ladies ma Mumias noloyo Shiere Queens mano mawuok Lurambi gol achiel kuom nono. Joloch no yudo $2 kod $1.5 gi nus korka chuo gi nyiri kaluwore kamano. Kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega, ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government
Sasa niwachie mimi nimjenge, nimalize uwanja huu ambao tunashirikiana nawe. Najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya washindi wa men's soccer. Nyakora mujagi wijo nyingi timbe go gigwenge magiwuoke mawuok Lurambi mawuok Khwisero. Wadoga na Nairobi kanya kora mujang team mar Nairobi United magocho league maduong' mapacho kae omedo jiwo technical bench margi bangdiko Boniface Omondi Musa kaka jalup kocha mokwongo. Omondi nyocha en achiel kuom jopuonj mago mag Kariobangi Sharks. Zadik Ambani bende koro okaw gi timno kowuok Ulinzi Stars. Koro obiro bedo jalup kocha mar ariyo. Kevin Kimani bende okaw kaka kocha mano mochung' ne jingo del kata fitness mano e timno. Kocha maduong' Salim Ali wacho ni okang' makamano en mar temo neno ni gibiro kawo simbu mar league kuom thuolo mokwongo higani. Kocha Nicholas Muyoti norwako mokalo lokruok makamago. Pode weche tuke. Team mar Ivory Coast no wuok chien moloyo Gabon gonde 3-2 mano